kachiel kachiel kimedo kanyo gi wach mari mogik. Iwacho ni nyithindo mathoth dhi wito chances mago mag donjo e sikul. Ma ote madonjo kata wacho ni onge day school e system mano machiegni kod village mara. Awach ni kawuok kanyo aluora ma Koru kata Muhoroni. Awach ni aluora mar Koru ka kanyo onge day school moro man machiegni kod ng'ato kata gwenge manyakach. Ng'ani obedo kanyo ka system osegole oko. Nyithindo mathoth man aluora no ponono ok dhi school. Ko wach ni Nanga primary school Manyalenda cha de onge. Jitede kanye Jolomino onge day schools mantie aluora ma gwenge mopogore opogore kama gintiere. System no chal nade? Imed mano gi wach mare mogik ka watieko. Erokamano Cleopas, ata adhi wach mana weche adek kende tatieko. Wach mokwongo awacho ni koth mane koro nyidho matin ni. Wakwa jotendwa mondo invest so much in schools nikech kae mwadhi whether you the right. Koth mane nyidho koth mane nyidho matin ni wakwa jotendwa mondo invest so much in our schools mondo nyithindo yudo kaka konyore. Mar ariyo, chances ma wan go omiwa mondo nyathi oyier sikul. Omiyo ka nyathi yiero skul, interest ma en go ema mondo wakaw mondo waket mbele. Kamano to aduoko ne Ramogi erokamano nikech wach ni pod onego bed ni watwage Cleopas mondo jopuonjwa kod jonyuolwa ong'e ni to ang'o mwadhi timo kwadhi mbele. Aduoko erokamano. Agoro erokamano japuonja Kennedy Olema. Paro